gwenge. Aparo ni ok timre Homa Bay kende. Kada se interference nitie. To mana ka owadwa kendo jatelo mogado wachono. Wakwayo adier nikose yieri lemo ma in kodo. Wetemo influence moko. Party ni wasegero for 20 years. This year we celebrate 20 years of ODM. Koro ODM kanya sa usemi pok ni moro. To we jopiny kendo oyier ng'ama gidwaro kendo ng'ama giyiego. Nen sani jopiny olony kendo jopiny okoero wach ni siemonegi. We mondo gi decide, winjo. Isedhi malo, we mondo jomoko decide kan. Nikech interference chakre from even kinyo some ward levels, MCA dwano kel list ne. Kinyo the constituency level, governor dwaro list ne, MP dwaro list ne. Ng'amose the national politics bende pod dwano interfere kod gima dhi mbele piny ka. Wawe mondo jopiny oyier ng'ama gidwaro. Kech mano e party debate motegno. Babu set a party for 20 years. To gima tin ma jomoko timo piny ka ginya ketho party. Nikech ka jopiny medo lony, ka jopiny medo paro. Kicha jopiny ahinya to jopiny bende nyalo nyacha party. To okwadwa situation ma koro ODM party ocha. Wadwa no ODM party odhi mbele kendo wadwa no ODM party oyier ng'ama gidwaro. Kendo ng'ama jopiny oyiego. Egin wakwayo nomination mabiro ni is a test for the party. Nikech sani ing'e ni chon chane ni nyatimo gik mogi kor gweng' tido kaka 2 days ka ji ong'e gima timre. Sani piny olony. Midhi time sani to sami time no live Josiasa ng'e the whole world. Na gini to kethre gini timo marach. Koro party omi jopiny oteko kendo teko mar yiero ng'ama gidwaro. Nikech an aparo ni ng'enywa joma chung' ok dwa her mondo itig pesa ni, itiko time ni, ikomit family mari, ikomit osiepeni, ikomit relatives, then ng'ato ento bet kamno Nairobi oparo onya dio button to gimoro timre. Wawe jopiny oyier ng'ama gidwaro. Kendo bet free and fair nominations. Mano party bro bet motegno. To kwa timo gik moko mayore to wano wahinyo party. To kwa hinyo party gima wasegero for 20 years kendo wanya kethe in a few years. Nikech sani ineno ka ng'ato independent stem, other parties stem, nikech gineno kendo kichung' ng'ato piny to ichung party man. Raison dong anasebet ja party nyaka nene, anja ODM. To party no. ZB in short, I don't know. And I believe in the D in the party. Democracy. Democratic Party in Kenya. ODM. But gima iwachono, jochung' mang'eny, chung to gitang'. Kendo chon ne waneno ka ji ka chung to ji te chung kod ODM. Sani do ka ng'ato chung ajuma kod party moko ma pok wawinjo nyinggi nikech giluoro gima timore e party seche moko. Koro na kwa party gi jotend party duto no watemie mondo waluok nying party. Nying party obed maler. Watim elections ma ji dhi wacho ng'ane to noyombo adier, ng'ane ne ema jopiny ne dwaro. Kik bed wachopo elections to kinyne tiyudo koro ji te ogang' up against party. Ji te ywak ni party otimo gima rach. Koro ji te balo kod party. Kodwa situation ma ji obalo kod party. Kejo nyaketo ni party kada is strong to make party. To gima timre i by elections yi. All the time in a lot gima dhi timre 2027. Nikech ji dhi pimo gima dhi timre i by elections gi. Gidhi pono party otimo ang'o. Kendo Luoland kanyo ma where is the party the most dominant? Ji dhi pimo Kasipul. Ang'o ma party timo Kasipul? Ugunja. Ang'o ma party timo Ugunja? Koro jika chung 2027 to gima timre by election debate very important. Kora kwa party mana ko gado wacho no party obedi very serious kod election ma timo this by election ma this maybe November ni. The nominations next month must be above board. Nyaka watime iyo majite manochung wacho ayie ng'ane to yomba odisawa. Nikichocho ni iwacho ni yiero ma adundo mano by elections mabedi bro bedi kitimo chin tarik 27 mar 11 en litmus paper